Koro ni wang'iane mago motende gi weche mawuok Homa Bay kocha nyakwara mogi en ni kamanyo masira otimore midhiambo manyoro. Kwan mag jogo ma owito ngimagi kaluwore kod masira mar apaya e gwenge mangegu koro idho nyaka ji 10 tok japuonjre moro kod miyo moro lalo ngimagi e kinde mane giyudo thieth. Komanda mar obila ma Homa Bay Samson Ole Kine oyango ni ji 2 oyudo hinyruok marach e kinde manyo masirano timore kendo wito ngimagi e od thieth ma Homa Bay County Referral Hospital. Jopuonjre 2 gin moko kuom jowuoth 10 moyange ni owito ngimagi. Masira ma kochno nyotimore nyoro godhiambo e ndara matudo Kindo Bay kod Homa Bay bang' ka locha mauta nyotuomore kod nyamburko manyo ting'o jowuoth. Nyakwara mogi koro sani wadani mondo mwatudre kod jafombo marwa Alia Beach ma bende nyocha koluona wach mar masira ni seche ma nyo otimore kendo koro wayude e yo mar simu nyakwara mogi achiel kachiel kowuok e gwenge mag Homa Bay. Alia Beach nyaka gie sani lipot ma wayude ni kwan mag jogo ma owito ngimagi kaluwore kod masira manyo timore nyoro koro medore kendo chopo ji 10. Inyalo nyiso nyikwara mogi ang'o kotenre kod wachni? Dipo ni nitiere jomoko ma pod dhi nyime gi yudo thieth, to gin ang'o gini ma inyalo wacho ewi wach mar masira ni nyaka gie kinde ni misechokonwa? Erokamano Bati, mana kaka iwachono endo masira makoch manyo otimore e kaunti ma Homa Bay kaendi odhiambo manyoro kama lori mar mafuta notuomore kod gari endo kata matatu mating'o jowuoth manowuok e boma ma Homa Bay kaendi kochimo e boma ma Kisumu kaachiel kod jowuoth nokelo masira makoch ahinya e gweng' mangegu mana apaya mawuok Homa Bay ka kochomo Kidu Bay kendo kelo tho mar ji 7 kanyo ka ji 3 mamoko to noringo e kar thieth ma Homa Bay kaendi ka ng'ato achiel nowito ngimane bang' ka thuolo machuok bang' ka nosedonj kode kar thieth ka ji 2 mamoko ne dhi nyime kod yudo chenro mag thieth. Kata kamano Bati, ripot mane wayudo kuom komanda mar obila e kaunti ma Homa Bay kaendi Samson Ole Kine yango ni ji 2 go eko mane dhi nyime kod yudo thieth magin japuonjre moro ma ja form 3 e skul sekondar ma Kobala kaachiel kod miyo moro koro gikone nowito ngimagi okinyi ma kawuono ka gidhi nyime kod yudo chenro mag thieth e Referral Hospital kaluwore kod alama maricho mane giyudo e wi masirano endo manyiso ni sani koro ji 10 duto oseyangi nowito ngimagi kaluwore kod masira makoch manotimreno. Bati ripot mowuok kuom obila wacho ni lisano endo noting'o jowuoth 8 kaachiel kod rep nyamburkono kod kondakta mare makelo kwan gi duto mantie garino endo ji 10. Kuom ji 10 gi eki ripot mayudo kuom obila en ni ji 8 kuomgi ne gin joma chuo ka ji 2 mamoko ne gin miyo ne gin mine ka sani koro ji 10 go eko ngimagi koro onge kendo kata sani endi okan ringregi e kar kano ringre jomotho ma Homa Bay kaendi. Bati bende kuom ji 8 ma oyangi nowito ngimagi masirani endi ji 2 kuomgi gin jopuonjre kachiel en jaklas 7 e skul ji giwegi ma Janaire Junior Academy ma bende nie kar chuny bura mar Angwe manokawo gari e Homa Bay Town ka odhi e skul nikech odiochieng' manyoro ni yawo chenro mag somo ayanga. Bende achiel kuom jogo eko en nyathi jak form 3 e skul sekondar ma Kobala ma bende nowito ngimane e kinde manodhi nyime kod yudo thieth e Referral Hospital. Gi sani endi obila wacho ni ripot nonro mawiye mane gitimo yango ni derep matatu niendi ma bende achiel kuom ji 10 notho gi eki ne riembo gari meng'we ahireteti kendo ka ne ochopo kama ne masirano timore to ne otemo kalo nyamburko machielo ema ne orado mana gi trela manoting'o mo niendi mane okelo masira makamano endo. Nyaka sani endi fundi mag nyamburko manokelo masirano endo sani koro nitiere e tesind obila ma Homa Bay kaendi kaachiel kod lori mar mauta ma bende nokelo masirano endo ka sani koro obila dhi nyime kod nono matut ni to en kit masira mane manotimore ang'o manotimore madeni dereba nini ne kel masira makamano endo. Bati bende wawuoyo kod moko kuom familia ma jogo nowito ngimagi nyato wuon japuonjre ma ja form 3 ma bende wacho ni ne ong'e ni nyathine ne dhi skul kendo nikech ne giwer ka so chiko odhiambo manyoro ema kane gik saa 3 to winjo mana lendo ni masira otimore ma ka ochako wuotho kobiro kobila ma Homa Bay ka chwe nyaka e kar thieth ma Homa Bay ka ema yudo ka nyathine en achiel kuom jogo eko mane timone thieth. Kata kamano hinyruok manoyudo ne pek kabisa mane ngimane ne ok nyal kuo emomiyo nowito ngimane kinde manodhi nyime kod yudo thieth e Referral Hospital. Gi sani eki ringre ji 10 go eko Bati duto
nitiere kar kano ringre joma tho ka sani koro chenro dhi nyime kamar yango gi nitiere ringruok 6 ma wigi oseyudi kendo obila kaachiel kod migepe mopore machalo Kenya Red Cross kaachiel kod migepe mopore mar piny owacho ma Homabay kaendi dhi nyime kod keto chenro makare maneno ni ji 10 manowito ngimagi masira manyoro noendo ofwenygi kendo omigi ne wegi ka gichano chenro mar ikogi. Bende obila golo siem nikech bati nyalo paro ka Jumapil mokalo niendi masira bende notimore Homabay County kaendi kama ji 2 nowito ngimagi kar lalo mar Ojo madonjo e boma ma Homabay kaendi manokelo tho mar jatiyo kaachiel kod jowuoth manoting'o. Mano ni sani koro obila kwayo jogo eko matiyo kod apaya mondo obed motang' kendo giluw chikego eko ma oketi magayo yore mag wuoth mar konyo e geng'o masiche ma sani kochal ka gima dwa medore e toka piny mantiere e kaunti ma Homabay kaendi Bati. Erokamano ahinya Ali Abich kuom miyowa lipot manimba kowuok Homabay County kotenore gi wach mar tho mar jowuoth duto makoro romo 10 ma nyaka gi sani yangore ni otho kaluwore gi masira manyoro mabang' mago mane timonegi thieth maduong' ma Homabay bang' hinyruok manyogi yudo masira no bende kawo kata wito ngimagi